agolo gudu na rwak mar uchumi. Kineno ka jo piny ng'ur kata ka gihinyore, ok en mana bech mafuta no kende. Ing'eni bech mafuta tek, wan kaka Kenya wan wagolo mafuta oko, ok walos mafuta. Koro ok wanya determine kata ok wanya wacho ni odhi idho malo marom nade. Mano is impossible. Mano ok tich ma wanya timo. Tich ma wanya timo en ni wanyalo ikore kata wanya focus on strategies mag preparedness. Moko gin ga short term, moko gin medium term, moko gin long term. Awacho ga pile ni chulo ushuru ok rach. Onge ng'ama tamre ni kik wachul ushuru. Kama gik moko dhi to gajore ga en ni pesa ni otiyo nang'o. Nikech gima wadwa ok oluongo kae, ok oluongo wach mar mibadhi manowuok e wach mar mauta ni sani, ok chon, e kinde ma sani. Nikech ni jopiny nigi gimoro ni yie kata public trust. En gima very important. Nikech gik moko nyalo bedo matek ma jata piny wach ni jothurwa uneno ka lweny owuok ma ok lwenjwa ni oko, lakini wan wating'o sike. Koro kuyie wegini oridre arida kako ridre ni wang'e maber ni makosa ok en wan, makosa en jo oko. To kichaki kawo mbaka ni ichaki iriwe gi weche mag mibadhi, tineno ki interfere gi that public mistrust. Nikech ok gibi understand ni adieri en chenro mage mosekete. Chakre 2024 no med levies e mafuta. No ket fuel levy, oket the stabilization fund. To gigi kidwa ng'iye gi bergi en achiel kuom kaka mani wacho. Wa maintain barabara, wan gi barabara mang'eny. Mar ariyo be konyowa nikech ka gimoro tuch kaka motuch sani ni tinya wacho ni wan gi pesa moro akiba wa moro ma wanya keto yie kacha mondo kwa cushion kata kik wami bech mafuta dhi malo ahinya. Mano bende nitie. Kaito VAT wagolo atamalo 8, wakete atamalo 16, wakete malo, one of the highest ones in the region, waketo malo kabisa macha VAT. Koro gigite en burden ma japinye mating'o. Ing'eni an sama an Migori County kacha ta uso rech na moro kata nyanja moro, to bech mafuta dhi malo. Ok anyal understand samoro gima timore gimalo gi oko kacha nikech ono kadak oko. Lakini gima ng'eyo en ni litni kata pekni idhi miya direct. Nikech kana dhi chiro ga piko, kana chulo 100 sani, abo dhi chiro ga piko ka chulo 150. Bech nyanya adhi tero malo. Mano kawaida. Now, issue bedo ni ya, anytime economy kimedo bech gik moko odhi malo, commodities, nyanya, smiti ni uso 800 kata 800, yeah, maybe 850. Sani odhi give me 900. In fact, in lucky tude gi 900, 100 ose med e bech smiti immediately. Obedo felt. Issue en ni ya, bech mafuta nikech obedo controlled gi sirkal mamalo, ibo duok chien. Ka gik moko lengi ibo neno ka giboche ni duoke uru chien nikech gi control, EPRA control. To mondo wangi nyis ja hardware mondo gol bech smiti cha, oduok chien nikech mafuta ok gibi duoko. The only thing mabo duoko gi chien en competition. To competition is or tech mondo engineer competition. Koro kaka bei mar ginene bei mar matatu no seidho malo, sani kia Nairobi kidhi gwengwa kucho, no ket bei odok malo, bei oidho malo. Mondo wangi nyis company mar bus gi matatu ni ero koro fuel osedok chien duoke chien, oge biduoko. Bei nyanya cha kaka no seidhe modog ceiling 50 bodong 50. So mano waluongo ni sticky prices. To mano boyenyo japiny nikech affordability cha. Koro nitie joma bo take advantage, ok gibi duoko bech nyanya piny for a while ka gi benefit. Macha en ng'ur manitie. Koro ka dwa ni jopiny uyie ni gidwa chandre kodwa, waduoka ni chien weche mag badhi kata lack of transparency e weche gi. Apa ni gima bo bedo ka inyowa e instant ni kabisa, ok ni en wach mar dhao maoko. Apa ni wach mar mibadhi mano dhi ochako nyuandrego kani. To koro jo Kenya chako wacho ni tang'o matimore. Tek mondi duok irgi kendo ichaki nyisgi ni oyo kila kitu iko sawa. To par ni do pok otero jogi mbele.